Sharon, Okisumu chio maber, okwaneno shida yote, wapako Nyasaye kuom chio mwachio golo maber Kisumu kai. Erokamano. Erokamano ahinya. Kaka jagoro mano makupet bade ma Kisumu, winyanya pachi kaluwore kod ikruok mano mar penj mar KCSE pacho kaendi bang' odiochieng' manyoro niwinjo kanyo lokruoge ma bende biro bedo kaneno e sekta mar somo. Erokamano. Wan kaka jopuonjwa osepuonjo nyithindo e klas 6, moko jok madhi timo penj madhi e junior secondary, e klas 8 madhi timo KCP mondo gidonje klas 9 senior secondary, e klas 12 jok madhi timo penj mar KCSE mondo gidonje mbalariany, kata moko be biro dhi e gik miluongo ni TVET, Technical Vocation Institute. Koro wan kaka jopuonj we have done our part, wasepuonjo, waseiko nyithindo, wasetimo revision. Nyithindo be oseikre, gin ready for this. Koro warito mana chenro mar sirikal, to kendo waneno ka koro sirikal be kaka gin gi bura nyoro cha osenyisowa ni gin ready mar kelo papers mag exams go. Jopuonjwa madhi bedo invigilators, dhi bedo supervisors, bende osepuodh, ng'eny gi oseyudo barupe. Center managers be nitie. Center managers gin jok miluongo ni principals kata head teachers. Gin ema gidhi bedo manager kama itime penj, gi deputy center managers. Penj itimo gi multi-sectoral approach sectors. Koro Ministry of Interior be biro kelo police ma biro provide security. Koro jo security go be aparo ni are ready mondo watim penj ni. Koro wan kaka jopuonj wasetimo patwa, warito mana penj mondo chakre, mondo watim patwa mar rito penjno, gidhiro nono penjno e dwe mar 12. Ang'eni mago gin lokruoge mopogore opogore mabedo odiochieng' manyoro. Bende jatend migawo mochung' weche mag somo Ezekiel Machogu noyango mano mar gayo kuo mar penj e pacho ka. Kata kamano kapok wadonjo e weche motenore kod kuo mar penj, Zablon Awange lokruok bende gisani koro dhi neno. Wang'ine kinde mosekalo e penj mar klas 12, grading osebed kitimo e subjekts 5. Gisani kaluwore koda put ma bende natimo nonro mano mar lai mar somo e pacho ka, negi kelo lokruoge ma bende koro dhi neno chakre penj mano mar klas 12 ma bende koro biro bed kitimo higane. Sani koro compulsory biro bedo achiel, mano mathematics, get somo mano somo mar dhok, languages ka nyalo bedo sign language, English kata Kiswahili ma bende koro japuonjre biro bedo ka yiero. Pachi kotende kod maka ka jalony mar somo biro konyo. Erokamano Sharon. Lokruok mar system mar 844 gi kaka itimo penj bende osebet ka nag process nochakre ndalo mane 844 chakre. KCSE mokwongo notim 1989. To kaparo ka KCSE mokwongo notim 1989, compulsory subjects nok gin masanigi. Ne gin maths, English, geography, history, gi aparo ni CRE. Gi sciences koro ni yiero 2. To over the time, kuom subjects 12 mane nyithindo timogo, subjects nobedo reduced to 8, sani to koro gin 7 ma ikwano. To sani wanie transition era. To transition era ni ema sirikal oseneno ni gimoro osebet katimre marach, koro gidwaro ni giloki. To kata kamano wan kaka jokupet warwako rokruok no. It is something manono bed ni osetim kata higni 10 mokalo cha. Nikech kanoket maths, English, Kiswahili obedo compulsory, nwaneno ni mano is okay. To biology gi chemistry no medi kanyo nikech nwaparo nwabiro bedo industrialized by the year 2030. Sani wadongi higni 7 to pok wabedo kata ginene. Pok wachopo kama wan industrialized. Koro gima timre en ni we are approaching gimiluongo ni CBC, kama wadhi ng'iyo talent mar nyathi. Talent ma nyathi ema wadwaro nwa ng'i kaka wanyalo develop paths. Koro wan kaka jokupet wayie gimoro miwacho ni koro nyathi motimo maber e kwano gi languages idhi ka gin 3: English, Kiswahili gi Kenya Sign Language ko jok mok nyal neno, jok miluongo ni deaf. Koro kidhi kaw magi gin gik ma important. Yes, ok ochuno ni nyaka kaw English gi Kiswahili mondo ng'ato odhi otim gimoro ni medicine kata odhi tim engineering. Wakikwa grade nyathi e subject ma ok dhi konye. Koro nyithindo mang'eny osebet ga katimo marach e chemistry, to chemistry no e compulsory e skunde mangima te, e skunde Kenya mangima.
Koro wayudo ka nyithindogi subjects manokadho cha moko owit. Yudo ka nyathi otimo humanities 2, history gi CRE, to kadho history oyudo A, CRE oyudo A-, to chemistry ma oyudo D plain cha ema irwako to duoko grade ne piny, to CRE to koro iweyo nikech nyathi otimo subjects 8 to gidwaro subjects 7. Kuom subjects 7 gi gisekawo 5 giketo kando ni magi subjects 5 ma compulsory, ta idhi ikawo humanity 1 tikawo technical 1 ta gisekatieka. Koro wan kaka jokupet wa puodho gi mobiro gi jatend migawo masomo mowacho ni from beginning this year nyithindo ibiro mana bedo graded kuonde magikadhe apart from maths gi languages. To kata kamano, in light of changes mosetimre kata lokruok mosetimre e mbalariany, mae is a welcome idea nikech koro nyithindo be dhi yiero courses mbalariany not because gikadho but because pesa maginyalo chulo. Lokruok manie mbalariany cha dhi affect the performance mek nyithindo. Nyathi nyalo neno ni odhi timo maber to ok nyal luonge medicine kata ok nyal luonge engineering, koro o reduce. But with these changes maneno kotimre gi, dhi miyowa moral mondo wa encourage nyithindogi ni yiera course wek ng'iyo omuom michulo